nyadala samoro en od lo ma ng'ama nitie dala ma en odakie od lo mane kama wasebedo ka wang'iyo kaka ot kendo kaka dala koth ma kama kobiro gin iwinjo bed ni inyisogi ang'o kaka jal ma ni kod lony weche mag nikech kata bed ni samoro wagero ute matekre gi ng'eny to ng'at ma bende gero ot ma en mar lo dala kucho miluongo ni semi permanent bende nitiere gik ma samoro nyalo timo mondo geng' masira kopo ni nyalo biro. Gima nyalo wacho ni gedo en gedo ot en ot to mana kaka iwacho ni dala kamoro ng'eny ji gero udi ma semi permanent to semi permanent mondo ikony pi gima luongo ni penetration mar pi kamoro ok bed mayot to in the event ni en permanent house be migero dala kanyo to wanyalo timo gima luongo ni waterproofing. Nitie simiti mwatiyogo man gi teko manyalo geng'o pi mana kaka simiti moko mitiyogo kigero daraja kigero dams gik machalo kamano. Koro mago achiel kuom yore mwanyalo tiyogo manyalo geng'o ng'ich kik mak ot. Ariyo ne mano sama igedo wanyalo tiyo gi gik moluongo ni damp proof membranes matiende ni sa pi wuok piny orengo gi gima luongo ni capillarity action dholuo omodho. Koro sama omodho no nitie gima jwala mwaketo ma geng'o ng'ich kata dampness momiyo pi koro mowuok e foundation ok tim ang'o ok hidh wall kata ok hidh korot. Mano yo manyalo konyo. Tinyalo timo plaster be gi waterproof cement. Kobiro e gik moko kaka tado wanyalo neno ni tado nigi drain gata obedo cleared, leakages mag roof odin mondo pi kik donje ot nikech kodonjo gi gama moridore piny tiyudo ni odhi korot to korot yudo ka sano osewich rangi to rangi chako bedo gi ng'ich matiende koro ibo neno ka ot nigi gik moko mokut moluongo ni blisters matiende ni en gi moisture content in it. Kamano. We wach mar gedo awabiro duwo wach mar udi matin nyaka nyo koth ni chak chwe